Kagima okwamo jomagi mantie monego dhi kod nyime koro. Kwamo toko kwamo nikech ineno ka nitie party wacho ni wan ok wacho no kwanyal like Azimio wacho ni ok wacho no kwanyal call off rallies. To jogi bende wacho ni oyo kudhi mbele gi rallies, which for me makes a lot of sense. Onge kaka udwani wawach weche ma mediation talks at the same time rallies bende kata ng'anyo bende etoke ka idhi mbele. Nikech katimre kamano to koro the spirit mane wan go chande mar mondo wakel wiwa kanyakla mondo wane kaka wakonyo wechegi koro ok dhi bet mayot ahinya. Nikech koko nitie tungni nitie koni be udwan wawuo. Koro kinyal kizungu wacho ni you cannot have your cake and eat it. Maana wacho ni Azimio yeruru gimoro achiel. Yeah, yeruru gimoro achiel. Either wakao bipartisan talks or kara mondo ng'anyo dhi mbele mondo wane ni koro ng'anyo ni at the end of it all ang'o ma koro kendo wadhi achieve. Yes, ng'anyo to osekelonwa gik mabeyo mang'eny kata constitution momiyo koro ng'anyo no yie bende en mana through ng'anye manomiyo biro. Omiyo en kwayo mara gi muolo ni mondo tim Azimio mondo owere gi ng'anyo matin kaka baba nyocho wacho ni oyo kokudwar wuoyo teka wadhi mbele gi ng'anyo. Omiyo let us give the bipartisan talk an opportunity mondo wane ni ang'o ma bipartisan talks gi nyalo kelo. To kendo ne ntiere gimoro mane daktari owacho ma I want to differ with her. Ni owacho ni idhi kwalo penj kikonyo. Seche ma jo Azimio okelo economic policies madhi konyo kaka itayo ganda ena proposal nuwa neno niya reintroduce the subsidies for example mano onge penj mikwalo ne ng'ato iwacho mana ni in the short term waneno niya di duoko mogo ni pinye yo makama sirikal wacho ni mogo sedok piny jopiny ok winje ang'o momiyo jopiny ok winje kikonyogi gi paro then gin bende giyawo pachgi mondo gi accept ni oyo oken yo mar kamanwa luo ni kara is not giving us the impact ma jopiny winjo kaka wadwaro omiyo watemarera gima kamae omiyo konyo ni come up with a policy okonyiso ni koro you are aligned to the government or the system or okonyiso ni koro idwaro nyiso ni in gi rieko moloyo. Waseneno kata nyocha ka ji ne discuss LGBTQ, sorry to bring it here, but wachno no work from Azimio team. Ten gima na dhi ketho ne wa nyithindwa sana. Omiyo okinyal bet gi information kata knowledge ma in godo